le jokma mana jokma duaro jok moyie mondo mi odonj kar kae kero kama chanare kirango kit osiep mosebedo e kin piny Kenya kod Tanzania. Romana kendo ne wana ka workshop moro mano bedo organize gi gima kisegundo ne bilateral meeting moro organization moro maduong' moro Africa kama ngima. To consultant moro professor moro chungu to wacho ni Kenya is an anchor state. Anchor state means ni Kenya region ka Kenya chalo gima ene pila kata inga momoko pinjege together. Ne wakao the next 30 minutes ko giu koro jiu ke weche mag development kata kue region ka chalo gima koro wane class what define anchor state nito anchor state itena ngota ngomu wacho kamano Kenya betugo mo peace builder moro biro mo kelo kue kuomji wasabedo gi yuarwo gi piny mar Tanzania nikech Tanzania ujamaa by ideology en gima kisungu ni protection state oneno ni mondo gimora mora men go kanyo omi opportunity ne joge mokuongo kapok jog moko donje East Africa community ideology mara manene okete ene ya kwa bedo mang'eny kata together is strength ka jo Kenya gi jo Uganda Tanzania gi member state makao nyalo bedo together nyalo kelo gimiluongo ni teko e yore wa mag ohala e yore wa mag siasa to ge yore wa kata mag uchumi. Now shida ma Tanzania osebedo go en ni Tanzania neno ni Kenya believe ni Kenya is superpower region ka koro Kenya komina fast nyalo dominate their market mane paro mana kacha gimong di kamana mokwongo en weche mag ujamaa mano number 1. Number 2, Kenyans gin jok ma aggressive by nature komige na fast to gide adhe magi us kata na ginene magi dige us gin kata kimige na fast to kata na Tanzania no gide magi tim biashara mara mora to mano gimane mago fulo okdwar to mano gima sisi mokdwar gi believe chuny gi achiel ni opportunity mora mora monego yore ne Tanzania tingene gimiwinji wacho ni emano ochando kisomo AU from Africa organization mar Africa kano chakore kano sayud independence kubiro nyaka samane mago fulo nitie. The reason momiyo wasabedo gi gwandruok ok en Uganda poko bedo gi shida area ka poko bedo gi shida maduong' gi Somalia kata before 1991 kana siad bade kana no bedo mana gi shida matin frontier region poko bedo gi shida gi piny machalo Rwanda poko bedo shida en Tanzania nikech Tanzania ujamaa in a simple term in a protectionist ideology marwa shida man gi protectionist ideology en a class dig real politics mangiso ni gimitemo ne wadu emebo timoni koro anyali okay dagen jo Kenya okay akelo mondo nalo moko winjo wach matong ni neno gima nek bago fulo timo gi I think day old chicks kano kao mo wang publicly mo kani wacho ni je Tanzania wacho ni tong ma Kenya ni uso Kenya mondo ni Kenya keto market ma Tanzania. On the other hand ang'eyo ji mang'eny kleo Madi Tanzania to kao fabric ma Tanzania to uso Kenya. In fact, from western border kiango, thoth gi either Kenya or Tanzania nikech quality mar fabrics gi ber. Kore momio kawa di mbele bedo sulu etelo. Okay, kwa yako ngapimi kedi ya border, udi ni Tanzania gigadi, de kao garika, ide go Tanzania. Kichope border